Nyakwarom gajuang Okinyi majaber machakar kendo ni machiegni e chenro mar pok opogore. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Okinyi ma kawuono halimo chiro mong'ere kaka Mwariro mantiere kaunti ma Nairobi. Nitiere jago ma en ja Ugenya modak buore Nairobi ka manyinge Moses mabedo ka loso mwandu mopogore opogore kotiyo kod pien. Oloso kanyo misip, oloso wuoch kanyakla kod wallet mabende chuo jathoro tingo. Mano bende pok mabende biro bedo kwarango okinyi makawuono. Omiyo bed koro nyaka giko kabinde dhi bedo karomo kode machiegni. Mana kane senyisi motelo gisani wasebedo piny mar bedo wach gi Moses. Arwakini machiegni Moses nyalo mana nyiso Nyakwarom Gajuang nyingi duto kanyakla kod kamiwuoke. An iluonga Moses Onyango, Odera ja Ugenya. Sega gwenga en Kanywa Ulanda. To Nairobi ka itimang'o? Nairobi ka atiyo leather work. Nopuonja kana onge tich. Tiepna moro ma wuod game. Noluonga ni bi apuonji tich. To nayudo ka tijni omora, en tich maber ma okonya. Moses ohala mitimo mano mar loso mwandu mopogore opogore gi pien osekonyi nade? Sani osemiyo adak Nairobi ka. Achulo ot, an gi familia mabeyo depend kuoma. Atimo 1, 2, 3 meka moko bedala. To ohala ni en pok manopuonji koso nipuonjori ni wuon? Nopuonjago, koro en ochalo like gima nasomo. To ok nasome Polytechnic, nena ina Jua Kali tu. Kaka kora timeni. Ma bwana noluonga, koro nochako koda gi wallet. Then naduga yudo kochalo gima nie, ochalo talent. Konchiel nikech gik manopuonja mostly ok ane katimo. To nachaka donjo sana. Bedo a lot of creativity mang'eny. Kech nagombo ng'eyo. Koro ento nochako na mare cha nechalo nachala kaka yo miluwo mondo mi achop kama kora chopeni. Inyise Nyakwarom Gajuang ni gin mwandu mage ma bende iloso kod pien? Sani aloso wallet mamulo ni ma wallet. After wallet podanya chaka loso wuoche ma islofa. Ene wuoche ma sani ujendo era ahinya. Aya kiwe mano waloso mag school mabe kinde miyawo school wan kod gi makata ka gintie mago be waloso. Aloso belt ma ngama dwaro belt inyalo yuda. Aloso bags koro wan gi categories mang'eny. Wan gi backpack, wan gi sling bag, wan gi cross bag, wan gi messenger, wan gi laptop bag, college bag be wan go. Koro mago to koro luwore gi kaka ng'ato bag momori ore WhatsApp tagolo ni. In kiseoro picha to bas modong' no koro mara. Ani magole malose kaka loso waledni. Mar mondo mi wang'e ni Moses ni chako ohala karang'o, kinyiswa ni ohala makama ni chako karang'o to sebedo koteri e yo machal nade? Nopuonja go 2011 ema nadonje e leather industry. Koro from 2011 nyaka sani wawere gi ng'ama nopuonja tich 2015 notho, Nyasaye nokawe. Koro ka Nyasaye nokawe to ok na give up nikech ne an gi dream ni nyaka chieng' moro abed achiel kuom joma loso tije leather. Koro ok na give up. Na continue from there. Ka Nyasaye obedo jaga kora ne oka ang'iyo koni gi koni nikech noyudo ka an gi almost otho ka an gi 3 years e leather industry, 3 to 4. Kore ma kaka noweya ka onge anything. Koro Nyasaye be notimo na ng'wono, omeda creativity mang'eny. Koro creativity ne momiyo sani an ka. Anyalo neno gine online, anyalo oro na picha, tatime. An be seche moko kabet tamanyo nyaka korka kech sana wahero ng'iyo ni mzungu lowa gang'o. Koro mzungu bende wayudo ni en boloso gima quality. Koro wan be watemo mondo mi
wachop kodgi e market. Kik wabeda beda local kaka nopuonjwa ma local. Wallet sana sana mopuonja en ma Masai uso. Kiromo gi Masai e yo kanyo, ming'iyo wallet ma oloso, mage uso, mage manochago kode. Koro nayudo ka mago ji mang'eny complain, mara pien tek, mara pien nodung'. Koro nochuno mondo mi wachak wachop e top class. At least mondo kimiyo ng'ato wallet ma olos gi leather ma quality, ma genuine, mobedo well treated, pien ma at least soft, gik moko binago. Emomiyo nwachopo kama chopeni. To pod wadhi mbele, poka give up. Pod wadwa nwamedi ma quality ma wan go onego bed gi maka ochopo ne customer, to customer ok obed gi question mang'eny nang'o mi gino los marach. Yani watemo mondo mi walose kik onen jua kali. Kech Kenya wakae inyalo loso gimoro tinene jua kali sana. Koro ng'ato ok nyal miyi pesa, onya nyisi ni kia mara kao bam kao bedo nade. Gik moko bina. Koro nwatemo mondo mi walos gi maber. Emomiyo wasechopo kama wantiere ni. Momiyo kata wallet mineno waloso gi. Magi ng'eny gi wauso gi online sani. Kech quality ni en quality ma Masai dak wuotho. Masai dwaro gima pesa tin. To ng'ato bet piny kamoro runda dwaro wallet molos from UK but en Kenya. Koro mae kama wantie. Ema waloso negi mondo mi at least koro oti gi pesa mang'eny. Kech ma wallet ma king'iyo Alibaba gini eminya yudo gi. Koro sani nwagolo gi from Alibaba, waloso gi Mwariro ka mondo mi kik ine ni Kenya wan chien. Wan be watemo mondo mi ibed gi gima class. Kech sani ok inyal uso ne ng'ato gima manyuol kata gima raracha. Kwadhi mbele Moses, bende nitiere kido mopogore opogore, designs mopogore miloso, igolo gi kanye? Ng'enyne an ga e mbui. Aja temo ga ma chopo e web mar jok maloso leather work sana sana from UK. Gintie ke Google re bro yudo gi. Koro aja dhiga nyaka seche moko gin ga nyaka gi classes ma gipuonji, gin gi tools, ginyisi kaka onego bed ni itiyo kodgi. Ginyisi ni mae leather ma the best mar wallet, mae mar bag, mae leather mar wuoche, gik moko binago. Koro yudo ka nyaka ikaw time mari nikech idwa ni los gi mopogore gi ji. To mondo ilos gi mopogore gi ji en nyaka many gima ji mang'eny ok losi. Kata gimotamo ji mang'eny chopo nikech number 1, quality mar gimidwa loso no nyaka odhi gi quality mar leather midwa ni tigo. Kech ok inyal kawo pien ma kawaida ma ok obedo well treated tidwa ni los go gima quality, ok nyal wuok. Koro emomiyo wadhiga nyaka e mbui mondo ing'i ane ni to jogi gitiyo gang'o, tactics mage ma gitiyo go ma miyo gigi gibedo gi market ahinya manyalo go marwa. To ere kaka dichopi. Koro mane manomiyo wachopo ma adonje class mag jogo. Gine online ng'enyne yudo ka tiere group moro mar leather work. Koro kimulo gi kidonjo iye to gidhi golo ni gik ma giloso, patterns, designs. Koro design emikawo to in be ibedo piny gi tape measure kata ka en ruler tiloso create pattern. After create pattern ibire pien, igore, ikuongi download video. Kech gin nyaka ki videos. Koro wa download ga video sana sana, especially ana download video. Koro adhi kode on the process kaka odhi kaka an bende adhi. Koro gimotimo cha mamba mulo, then ang'i ane ni ka ng'atieko what is the outcome. Koro begino onyalo chopo ne ng'ato ma ng'ato mor kode. Taneno kamano is the best. Nikech joma nopuonjwa wallet ne ging'iyo gi wallet ma local. Koro ne chuna nyaka donje e mbui ang'i ane ni to mzungu loso ang'o, class gi mar leather ma gipuonjo ji no gitimo ang'o. Emosemiyo wallet maloso mostly ok en wallet ma ji tenigo. En wallet ma ng'enyne agolo patterns oko from outside, ok Kenya. Emomiyo ma be wuok kaka wuok ni. Koro wa download ga video, after video
to a demonstrate atime kenda kosewuok kaka dware maneno ka be en the same gima aneni picha cha, then kora use ne customer. Koro customer bende koneno ka gini en gima ni chiro, kech ng'eni gima onya kitem inyalo bayo ing'iyo gi meki ma kawaida go kichopo tiyudo ka ng'ato nigi gima difference mopogore gi mari. Koro yudo ka oware dichiel to nyisi ni chak ilos na bina ka nikech macha yudo ka en gima unique, onge chiro mang'eny ni maneno ka in kode to an be mayudo ka an be mause. Koro mane ka kwatimi. Materials bende ng'eni pien kitiyo godo nyiso ni en pien kido mane, bang'e nyiso ni materials pien igolo kanye. Wan gi factory magolo leather. Koro gimbe gigolo leather kulingana gi standard mar gima idwa loso. Gin gi leather step, gin gi masab standard go, gin gi quality. Koro en ni ka customer chopo nengo to chuna mondo amany gima quality. Pien nitie e factory. Then wan gi dealers mabe usonwa pien ma idhi tikaw kuome tiloso ne customer gima. Pien iloso Kenya. Piende mwatiyo godo ng'eny gi iloso Kenya mondo mi koro luwore gi gima customer dwaro. Customer ka dwaro gima quality, watiyo ne gima quality. Customer ka pesa ne tin to nyaka watine gi gima pesa ne tin mondo en bendo ridhi. Koro wa accommodate customers te. So long as ni pesa ni gi gima idwaro, gi gima ineno. Koro maybe wan gi customers mabiro gi picha mamare gi gima odwaro mondo losne. Koro samo biro gi picha neno tanyise ni mae mondo wuok kaka idware ni nitie pien magole kamano. Mondo chop kama idwaro mondo wuok maber nyaka tigi quality materials eka gole kaka idware. Koro mano chunowa kidhi nyiewo pien kulingana gi dwaro mar customer mondo miye gima quality makotere shop ne to en bende ouso. Then customers be opogore, nitie customer ma jomo uso negi gin joma so much active e rango quality product. Ok en ng'ama dhi adhiya ni bora na onyiewo, orango from the finishing, from the kako lose, workmanship mani kanyo, mago gik magirango. Koro it take time mondo imbi los ne gima odwaro. Mar mondo milos mwandu miloso kod pien nitiere omenda ma bende dwarore. Mar mondo milos mwandu kuom ranyisi wuoche ma itere chiro kawi pesa di. For example, wan gi pien ma iuse 480 per square feet. Koro joma deal gi leather nyalo ng'eyo gima square feet en. Square feet en pien ok pim gi mita kaka iywaga material mabor ni. Pien en square feet. Anyalo demonstrate ni kaka pien en. Inyalo yudo kaka for example kaka ma nyalo bedo 2 square feet. Ma en pien full kaka en ni. Then ineno kondike kae ma 10 square feet. Koro 10 square feet ni ene modhi miyi gimidwa loso. Koro kigoyo ma gi 480 tiyudo ni pien ni kende o cost 4,800. Aya, koro kaka ma iuso at 145 square feet per square feet. Mae kaka en ni. Koro go times 10 tiyudo ni ma en 1,450. Then kore kibire ene ma koro miyi bech product. Koro for example idwa na losi ni bag midwaro nyaka ti gi pien mar 480 square feet. Koro 480 square feet no ka mede zip gik moko kaka zip nyaka watigo. Zip ibiro do ka mita is 380. Then iketo slider en gimi mako miyawe gono. Mane slider no kende is 70 bob. Then ibire gik moko accessories moko kaka lining. Ntiere ng'ama en bag ne odwaro no bede ge full lining leather. Ok odwar gimoro ni cotton. Ok odwar gik moko kaka material things like mag mitwango lewni. En odwaro leather genuine. Maiso ni nyaka iye bedo leather, ok obedo leather, kila kitu leather. Ma gima bedo mopogore kanyo is just only zip.
gi hooks mimake go idwa liere go. Hooks en gima hook mako ni yudo kaka ma iluongo ni D-ring. En nyaka ng'iewe yore, yudo ka ma is almost 250 per piece, kendo kocha is 250 ma which is 500 mondo itwang' one bag. Then koreka nitiere hook mamake ma kori liere gi ng'uti, mano is 200. Koreka ibiro e machine. Koro type of usi ma watiyo go bende yudo ka is more quality. En usi ma king'iye pogore gi mar law, mar leather, manyiso ni nyaka bed gi matek, nikech bag no en bag ma quality. Koro nyaka wati gi gik ma quality. Koro yudo ka usi kaka koro mai is just 850 usi no. Koro kigolo bech bag wacho koro nyiso bag ng'ato ni koro gimoro like this ma korumo, koro nyiso ng'ato ni ma adwaro 10,000. Koro bei dhe kulingana gi the quality mar pin mitiyogo gi the quality of zip mitiyogo. Ma e slider kaka mar chuma ma obedo imported. Korumo tiyudo ka bag kaina ni ma is 11,000. Koro gik ma watiyo godo ma imported is only zip kende mobedo imported. Gimoro amora mani kae te olos Kenya. To Moses, clients magi gin ng'a gini? Koro kae customers wa, mokwongo wan gi customer ma en bende odwaro gimoro to wacho ni awinjo ga ni Mwariro market iloso joka deal gi leather. Koro samoro no wuotho to omanyo, to mago be wajaromo go, ma eno manya kama ilose bag, ama ilose belt, ama ilose wallet, gik moko aina go. Koro kae bende wayudo ka customers aina go ma eno biro to onyalo weni order ama oyudo ready made to ka odhigo. But ng'enyne gin ga joma weyo order nikech especially nitiere design ma samoro iloso tok more en gi design mamare. Koro biro gi design onyisi ni be inyalo loso na design mano wan go. Then kore ka wan gi customers ma jabiro ga ma en ong'eyo ni products ga te iloso gi Moses. Kora ago simu ne Moses ma gin online, wan gi jo online ma en bende ochiwo order kulingana gi gima customer okwayo. Koro nyalo nyisi ni adwaro wallet 10, losna gi bag achiel makama, then losna gi mship gigi te ikawo kiny. Mago be wan go. Then wan gi apps ma be watiyo negi. Koro wan gi jo online ma be nyiepo kuondegi, kech ng'ato ka ng'ato go biashara ne kulingana gi uwezo ne. Bende ang'e nitiere kaka iloso wuoch mathoth kata mana matin. Wacho ni nitiere mar wholesale retail. Kinyiswa ni kiloso gi in bulk, quality rang'iny chal nade? Ka ng'ato biro ni dwaro, tuseme for example, odwaro wallets, odwaro mship bulk, mzigo maduong', en ng'ama biro to wabedo kode piny to watimo agreement. Product ni dwaro mane, mokwongo nyaka wakwongo wawinjre kode the quality, mano number 1. After the quality wawinjore kode the price, then wawinjore kode the time. Koro gigi te ema koro miyo wa date ma wadhi nyise. Kose yiero the quality mo yiero ne wamiyego the price, ko agree gi the price, then wanyise ni koro obio collect gi a day mwawinjore. Koro luwore gi mati gi the products kaka ng'eny. Koro nyaka wamiye time kulingana gi gima wadwa loso ne. Kech nitie moko ma substandard ma mago to gin gik mipado, koro kata usi obam, kata usi oriere, mago gin gik ma ok tim nade, ok ing'i. But ka wadonje standard, koro nyaka wawuo kode e the quality gi the price gi the time modware. Koro mondo kik harassment bedi, kik wakos ne customer, kik enbo kosnwa, kech wanyalo kosone, enbo nyalo kosonwa. Kech samoro no dwaro products kulingana gi market modhiye, kech jidhiye markets mopogore opogore. Koro mondo mi wachop time mare, en nyaka wawinjre. Koro yodo kata komi, for example, wallet kata 10, mano is just a day.
according to the quality, then get design. Koro design bende matter. Kichodwa no mi design ma technique ma chuni ni nyaki take time mondo create pattern number 1. Kichok design tema okinyal bedo gi old patterns in workshop. Kichintie patterns moko ma podwa onge go. Samora no say yude obiro ni go. Koro chuni ni nyaki igol pattern mi loss in the product. Koro design bende miyo wachoro time. Mato woche ma iluongo ni loaf. En sonde gimo miluonge loaf en solni. Then gi kako twang' wiye. Koro en kidwa lose tibedo gi pien, en ben gi piende, odwaro pien ma soft. Then ikuongo igoro gimiluongo ni pattern. Nitie pattern miketo piny, ma kisegoro, then igoro tag ma iluongo ni tag mamalo ni. Then mausi. Koro kose los process mokuongo en ni ikuongo igore, biket ne patini, biket ne mship, ma iluongo ma mship. Mshibni en eme unganisa gi lining, then folding. Koro kise fold to my folding mare. Koro my lining ma iye. Koro sami sitieko tigo magi te, then kore ka ichako twang'e. Koro gi dho kizungu to joka luonge ni mogasi. Itwang'e gi lwedo, ma itwang'o gi lwedo. Ma ok twang' gi machine. Itwang'e gi lwedo ma en bende en tich machielo. Oken yani kwasetike ka kendo nitie ng'ama dhi twang'e ma woche ni itiye gi dhano adek. Emomiyo wawacho ni opportunities e jua kali ng'eny. Nitie ng'ama en mana expert e twang'o wiye ni kende. Then wan gi ng'ama twang'o ma. Ng'ani kosetimo ni preparation, gole, chak miye ng'ama chielo, chak itwang'e. Itwang'o ma kosetieki, kore kitimo ne lasting. Iso e bao. Koro dhi gi numbers. Koro nitie bao number 40. Ma number 40. Then wan gi number 41. Kamano. Koro luwore gi tielo. Mondo eko bedo gi ma orumo kaka ma orumo. Motelo ni wacho ni ohala makama ni puonjori e yor mbui. To bende mana kanyalo penjo. En ohala manitie gori koso nutiegi. To ken yor mbui itime yo machal nade? Ambe no puonja. To gisani tasepuonjo ji ariyo. Machiel sani en fundi wuoche. Ng'ato nyose kawe ondike sani utiyone. Ne ene workshop na last year. Koro nose puonje mong'eyo. Achiel be na puonjo wallet, en be sano onge. Koro ng'ama dwa ni mondo mi apuonje, en obira bira, en nyako bi, nikech nitie gik moko inyal puonjori through online, nikech pach ji opogore. Nitie ng'ama en nyaka demonstrate ne gino koneno kama. Koro ka en ng'ama creativity, to en ng'ama nyalo dhi online. But mostly wadili ga gi ng'ato individual, mondo mi at least gimi nyise mako tieko kata mana muda muwinjoru to en gi gimo yudo. Ong'eyo makata konyiew pien, to nyalo chako ne customer gimoloso, amo nyalo yawo workshop ni somewhere. Koro loso gimo ng'eyo, gimo puonje gi gimo neno, gi gimo mulo. Koro modongo to koro luwore gi kaka en, ka en ng'ama nigi dream, to nyalo timo ne nade. Onyalo manyo mang'eny kaka an bende na manyo, kech anyalo puonji samoro wallet. To wallet no kende. Inyalo yudo ka kendo uchako mi yo mar loso gi machielo. Like an kadonje e jua kali no puonja wallet. To wallet no miya creativity mang'eny madonjo ge bag. Ochako miya creativity mang'eny maduoge wo maonge ng'ama obedo go piny. Koro an apuonjo ji. Kobiro tabro puonje kulingana gi kaka gimodwaro. Kodwaro wuoche, abro tere sekta mar wuoche ne mabro dile kode. Kodwa wallet ama kodwa gi general, kaka tiyo gi general, tichalo puonje to mako gi. Then koseng'eyo opportunities be wan gago. Koro wapenjo ga ng'ato. Kech samoro inyalo bedo gi nyathi, tidwa no puonje ka in kaka janyuol, in gi aim kode ni idwa ni yawne. Samoro in gi pesa, tineno ni gimotimo onge, idwa ni puonje. Inyalo kele to puonje, kosebedo masawa tanyisi ni en sawa. To nyako kuongo loso gimoro ma customer na bed godo satisfy. Mane ka kora ng'eni kochopo kucho to customers mang'eny dhi bedo satisfy kode. To kapoko ma loso ne gi obedo satisfy, manyiso ni poko topo
pok ochopo standard mowinjore. Pok ma kama Moses osekonyi machal nade? Ber ma aseneno en ni mokwongo sani omiya ayuto ma ok achiko lweta ne ng'ato. Then mar ariyo bende berne nyathina sani dhi skul nikech ber mar gini. Sani an bende an gi familia ma anyalo jivunia. Sometimes anyalo bayo kodgi nyalo nikech ber mar tij onego bed ni chako ne ot. Kata muma be wacho maber ni ng'ama ok nyal rito ode. Ng'ano rache moingo ng'ama ok tim nade? Ng'ama ok rito ode. Koro ng'ama rito ode, rito ot en chakre ni nyaka ibed ng'ama tiyo. Kech an kachiewo gokinyi tang'e nadhi e tija. Koro osekonya, osemiyo an gi ot dala. Kawuok kata adhi e oda, onyalo miya kawuok ka anyalo timo 1 2 3 meka moko dala, samoro idwa no opur dala kuchocho. Ing'e ni pesa no kuma oaye oa mana e source ni, mae kama pesa no oaye. Aya, nitiere nyithindwa moko mabe amako badgi nikech yuto ni. Koro gimbe gin gi 1 2 3 ma ginyalo jivunia. Sani nitie moro manigi familia mare ma en be kokalo mana kuom benefit mar tijni. Mago bergi. Sani omiyo an bende anyalo loso assets maga ka okare ango kokago koko na sirikal tafadhali. Koro mago berne. Omiyo sani anyalo keto chiemo e mesa. Ka wuok kata ng'eni anyiso min ng'ane ni tim ni kawuono adwa na cham gi makama. Mamano yudore mani tijni. Koro ok en tich marach, en tich maber manyalo konyo ng'ato. Onyalo konyi gik moko, maybe idwa ni nyiewo ka inde chuo idwa ni gerri. Gerruok mari en ni nyaka ibed gi tich lwedo. Ang'eni gima tiere kod ber nyaka bed gi achiedh nade. Kiwaloso ne kotenre kod achiedh nade ma bende seyude kit tich ma bende timo. Koro challenges manitie en ni number 1 odwaro pesa. Mamari individual. Mano nyaka ibedgo. Kech kionge pesa to tiye tek. Kech nitiere material moko, nitie customers moko mabiro ma en onyisi ni kisetieko kore ko chudi. Mano challenge number 1. Challenge number 2 ma en go en ni e market ma wantie sani en competition. To the more me produce the more ma I gain. Mane kaka en. Koro itiyo makata customer kubiro chuni ni nyakiti. Koro challenge mangne miyo kiti en capital. Mano number 1. E mangne tami production mang'eny. Then number 2, challenge mar ariyo en government ma wan go. Ok otambwa tije mag lwedo. Wewa wathagore kendo wajojua kali. Ka wana gi jotelo mang'eny ma kizunge magi wacho mang'eny. Gin gidhi office to gingi the challenges mwakalo. Challenge mwakale maduong' en competition gi countries ma oko. Omegi opportunity sana gi government ma Kenya. Dan miyowa opportunity mondo walos gigwa mondo ochop ne jok mamoko, nikech ng'ato samoro dwa no uswa ledni to dhi yudo ka mar China ni kanyo. Koro yudo ka mara ni bedo gi challenge nikech mar China cheap, nikech gik motiyogo. Mara is quality nikech gik matiyogo. Then jowa bende dwaro gima quality to pesa gi bende tin. Koro mano challenge mar ariyo. Challenge mar adek en ni markets mwa use kuondegi koki chuni ni nyaka imbi dhi extra. Chuni ni kendo nyaka tigi pesa eke us gima mari. Yani ok en gimoro, ok en free market moro minyalo wacho ni gini alose kang'e maber ni kawuono maybe customers moko nyalo wuotho. Neno. Koro mano bende is another challenge. Mano be mainyowa ka. Koro gima wakwayo ni kapo nono ni government nyalo chip in, nikech iyudo ka ng'eny jo Kenya mang'eny wero oko moloyo Kenya. Kiwuotho kata mane shop CBD town iyudo ka 90% mag gik miuso gin imported, but wan ok wa export nikech ang'o government marwa ok recognize tije mwatiyo. Koro wathagore jua kali sana to government nitie. Koro gikelonwa gik moko ma
iyudo ka gimedo revenue ka ok giconsider ni to revenue magimedogi gihinyo joma jojua kali machalo nade. Magi challenges sana mwa face. Kech iyudo ka gimedo revenue, to revenue magimedogi gimedogi gik moko ma dhi miyo materials kaka koro magi shoot. Koro in kaka customer kibire duka tiyudo kambe nyaka nga med bei. Kana uso wallet ni 500 chuno ni nyaka med 100 nikech government dwaro mare. Koro it is like aketo ni VAT a product, to sama keto ni gono idhi weye donge. Koro mano is challenge machielo nikech noni ube na uso ni 500 inyalo afford, to koro kinyal chopo nikech amedo pesa. Moses ne rowere mabende osebedo ka timo tije lwedo wach ni ne jip makare ne rowere makamagi debed ang'o ahinya nyaka otenre kod tije mag lwedo. Gima nyalo nyiso youth mani oko, onge tich maber to onge tich marach. To an gima nyalo kwayogi sana ne yawuotwa mani Luoland, waher tich lwedo. Kati somo idhi e university bibed gi diploma gi PhD gang'ogo te ber godo ndiyo nikech isomo, but king'iyo tije mag office kata mana pinje modongore, tij lwedo bedo ga number 1. Tich lweti kamo konyogo en ni kibedo ng'amoti tinyalo kawo that experience ichaki keti kuom another youth mabiro yudi by that time. Koro yudo ka podi prolong isetiyo kinyal tiyo ndiyo, but knowledge ma in go gi gima ni somo mar tich lweti pod nyalo konyi. Mar ariyo, iyudo ka youths magwa gi give up ni tich lwedo tek. To China mineno sani ni malo ni tich lwede momiyo China oingo nyaka pinje mosomo kaka Amerika. Nikech China onge time gi puonjo nyathi crocodile nigi tiende adi, onge time gi nyiso nyathi spinal cord mar lizard, en gi time mar nyiso nyathi gik moko like software computer sango mitiyogo sani gi. Mano tich lwedo. Computer mitiyogo office no mano tich lwedo ma ng'ate motiyo, itiyo kod office. Aya, tich lwedo kaka koro sani wuoche irwako wuoche adi e higa, mano gimone ging'e. Koro calculator ne ni dhano adi marwako wuochego, to ji adi malosogi, kanye mone gipenjri. Ama ji adi maloso wallet, to ji adi matweyo belt. Koro beda one of joma nyalo join tije mag leather. Wadwaro gi mang'eny, ok watamore gi space nitie, sirikal ema hinyowa, but wan waluongo gi. An anyalo puonji tamiyi tich, anyalo puonji tinyalo yudo opportunity somewhere nikech kuondgi en workshop maduong'. Ji nigi workshops, but iyudo ka ng'ato ni nitie time ma kaka sani tich ni piny. Ka wachopo December tich ni malo, to wan gi joma tiyo matin. Koro chuno nyaka wadonje 24 hours ekwa nyalo produce mondo wachop ne jo Kenya idadi marang'o mar gima gidwaro, to pod ok warom nikech joma loso gi tin. Koro gima miyo wahinyore en ni pesa wa matin, lakini joma pod onego bed ni donjo e industry mang'eny ni pod wadwaro. Vijende oher tich mar jua kali, tij lwedo. Ang'e ni kowacho ni gini jua kali to sound marach, ni an ok anyal dhi tich wuoche, ok anyal dhi tich wallet, oneno marach. But an ang'e benefit ne, en gima nyalo mi pesa moingo kata jo office oingo wainga nikech diere moonge tich, koro en ng'eno chamo salary. Diere man gi tich to warom. Koro mane gima wanyalo nyisogi, gibi giikre mar tiyo tije lwedo. Tije lwedo kwa dhi Nyanza gitin, ok ji tema tiyo. Iyudo ka ng'ato nyisi ni en odwano dhi ondik japuonj. After all, kochopo 50 years to itime nade? Odok dala. Sama odok dala no, anto abiro bedo kae almost karana gi 70 years. Nikech an gi experience, abiro bet piny, takao kendo vijende mamoko ta recruit, to chako timore nade? Pod still knowledge mara ma pod ti. To tij office en gima ni contract mari korumo to kanye kama iweye. Koro an anyalo kwayogi giher tich lwedo, gibi. Ma en chiro manyien miluongo ni Mwariro Market. Ibira stall C98. An abo puonji tich by agreement. Wawinjore awinja, tamiyo space, timori nade, tamiyi knowledge. Wachni mogik dibed ang'o kaluwore kod kit pok ma bende itimo? Wachna mogik kaka youth ma anyalo kwayo
youth wetena eneni kikibede ot to opportunity nitie many gimi neno kinyalo timo mano mokuongo kik idonje gimoro ni neno ni ng'ato timo yudo pesa mang'eny but many gimi winjo ka inyalo timo mapiyo kech magwa gi kik kwakawo ga ng'ato let's say ni kwakawo ng'ato dwe ni ka chop December en ng'ama nyalo an onyalo chako yudo pesa ne koro wuok e mahitaji moko ma koro tegemea ng'ato koro jichako jitegemea onyalo chulo ode onyalo nyiewo lepe gik moko abenago koro an kaka youth gima nyalo kwayo government tafadhali gi consider sana Jua Kali sector youth nitiere Jua Kali but youth inyore nikech the opportunities magin go government onyono koro an kaka youth an akwayo kwa niaba mag youth mamoko sirikal otemo ng'iye youth moko nikech gionge pesa to gin gi talent koro sirikal otemo duoge ground ging'iye talent sana ng'ama creativity gi create anena space ne ng'ano mondo ging'i anene to Kenya chopo kanye in the future kech kowegi kako wewani to en gi tich matek ne youth nikech samoro ya in youth tia e dala ma poverty ng'ama mako badi onge ng'ama nyalo konyi onge koro government onego olos area maber makata ka ng'ato wuok e family ka inano to donje lwedo maybe mar ng'at machielo ng'acha biro puonje tich koko kwa pesa nikech there is a ready market modhi yudo pesa mang'eny to nyalo chulo kata na nyathi amo nyalo loso kata mana special room monyalo kata ka nyithinda inago chalo kaka student mage to nyalo chulo ne gi ot gipuonjore ka giseng'eyo koro nyalo nyisogi ni sani to koro in fundi inyalo timori nade donga chuli pesa inyalo chulo ot inyalo jitegemea bika iti koro en ng'ama ipuonjo ber ng'ama ipuonjo en ng'ama imiye skills magi full mondo mikiny kata kionge to tijno kotho tijno pod nitie to youth pod bende biro koro gidonje ang'o e gima nosechaki koro sirikal wewe sana Jua Kali sector wachalo nyithi kich in short waonge mtetezi waonge ng'ama piganiano emomiyo bende wayiero ga kwang'ega ni ginyalo gorenwa but ka gidhiga kucho gin giwegi e business people mainyowa nikech en koro inichalo ng'ama iyiere chule salary mar mondo dhi omgo gima niloso no koro use in bulk koro in ochalo ng'ama goyi koro wakwayo sana ni government ong'iye sana Jua Kali nikech Jua Kali manyalo choko youth ma jobless onge tiende iting youth itero dhi bedo slave pinje kaka Israel pinje kaka Lebanon gini but environment mari maber manigi kue minyalo lose gigi tiweyo to in gi pesa minyalo loso godo gigi mane gima nyalo kwayo ging'iye sana import gi export karaka iluongo ni Antelope Leatherwork mani machiegni gi Kariako Market ma en soko Mwariro koro kibiro tidonjo second floor C98 kisedonjo C98 ibiro yuda ka ok inyal chopo machiegni miyuda kata kidwa ni watudre kodi mondo miami kaka iyuda mapiyo inyayuda e namba 07 90 60 96 85 ama 0718 43 06 77 kisego nabano tibiro yuda an ka seche te sache tuto te antie simbago ni on sasaya Nyakorom Gajong noloso kanyo gi Moses Onyango jal ma bende osenyiso kit pok ma bende otimo geno mara ni iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo e chenro mar okinyi makawuono mana ka pile aja wacho ni pok opogore warad kendo juma mabiro sa en chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi chenro mikelo kod an Sharon Ong'ao orituru masani